Wadonjane weche ohala ni yangore ni pi odok chien e yawo ma Masinga kata odok ni koth to medo chwe gwenge ma pacho kaendi. Kambi thedho teko stima KenGen bende koro wacho ni pod githedho teko maromo jo Kenya te. KenGen okwedo ripode ma lieko ni yawo ma Masinga opong kendo kelo oula e alwora mare. Tend kambi mar KenGen wacho ni Masinga ok nyal kelo oula ni mar pi masani ni e yawo ma Masinga pod nok. Bende giyango ni nitiere okenge mag jiwo teko mag githedho godo kokalo tiyo kod teko mar chieng' kata sola. Masinga power station generates a capacity of about 40 megawatts. Currently, what we are doing is we are conserving our use of the dams to ensure that we are able to run our hydro installations for a longer period. You know, they always say that a man who is satisfied is the one who can burn the granary. The current water level now is 1042.67, which way below the spillway level. We still have a headroom of 13 meters. We have never reached the maximum that it ever reached. The inflows were 800 cubic meter per second. So we are still below what 2018, the inflows of 2018 were even higher. So now you can see it's very much below the spilling level. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenore kod riwruok mar